Okumba manyalo geng'ogi e masira matimore pacho ka. Ma ok ni gimor ni ati ni kom nolal. Gimor mana ni jakom nitiere to mano e okumba gima ging'eyo. E ting'e ni morgi no to wang'eyo kata jok manyo gwenge mane ji goye otenga ni jakom onyalo wito gino. Ne gi mane achiel kuom gimomiyo gimor nikech gidwa ni jakom ging'e ni jakom ka ni kae ka sirikal ok nyal nyoro gi ahinya. To gima anyalo wacho ni yes gin gi ratiro mar bedo mamor to ok mar tiyo gi jakom mondo giyud dwachgi. Ing'e ni inyalo bet ni ji puoyi nikech gin kaka gitiyo kodi mar manyo dwachgi. Koro wadwa ni ji ka ne dwaro jakom ka adier adier to gidwaro jakom nikech ging'e ni gidwa chung' gi jakom achiel kachiel mondo gipenjre ni to sani koro wadwa dhi kanye kaka jo Kenya. To gima ng'eyo maber ni jakom kaka oseduogo no samoro dhi dok e kom nikech ne oketo jakom mar Kojolo ma gavana mar Ngire Anyang' Nyong'o ma samoro sani kaka oseduogo no koro Nyong'o dhi wene ni an adich gi wechega mag Kisumu County nikech bi osavo term ne mar ariyo mogik. Koro samoro dwa we legacy kaka ibiro pare kaka gavana ma Kisumu. And adier osetiyo maber Nyong'o. But ing'e ni kiriwo gigi gi weche party to samoro nitie jok maneni kaka achiel kuomgi. Ing'e ni ok inyal nyiso ok inyal rogo ne gavana mar county moro nikech koro in party leader to Musaji to rom gi mare. Koro samoro koro magi e telo ma koro jakom nyalo dhi chiwo. Tapani kaka party gibiro bet piny mondo giwach ni koro sani ka wase Addis kuchocho koro wadwa chomo kanye to gin achiel gin gik moko adi mwadhi.